Kisii. Nyakoromo gi kot wadriore dho nam kwaya e gode ma Kisii wadhi nyaka e kaunti ma Homa Bay. E kaunti ma Homa Bay, yangore ni apisas moko ang'wen mag IEBC omaki e kar chung' od bura ma Ndhiwa ka itudo gi kod ketho mar temo rocho chenro mag yiero. Meko ma kama obiro e kinde ma IEBC kod apisas mag arita medo keto mise motegno mag neno ni yiero ok obedo gi bagni kata matin. Wanani mondo koro wadhi ane gwenge mag Homa Bay County kama jafwambo marwa ma Homa Bay Ali Abich oseikore e yo makare nyakwar Ramogi mondo onyiswa ni to weche chalo nade Homa Bay. Ali Abich, thuolo en mari kiwuok ka Homa Bay, nyiswa ni e Homa Bay ang'o momiyo nomak jogi to nyaka gie sani wach mar meko margi ni kama chalo nade? Ali Abich. Erokamano Bati kaachiel kod Leader County e studio marwa Nairobi. Wabiro achiel kachiel ka wantiere e kaunti ma Homa Bay, ka wantiere boma ma Homa Bay, kama wadhi nyime kod luwo chenro mag yiero kaachiel kod ikruok ma duol ma IEBC oseketo maneno ni yiero mar tich ariyo obedo yo makare. Mana kaka iwacho no endo, okinyi ma kawuono ne waneno ka apisas moko ang'wen ma wuok mochung' madhi chung' ne yiero tich ariyo juma manyien e kar chung' bura ma Ndhiwa ne omaki gi jopiny. Apisas gi eki kamoting'o presiding officer mantiere tesen luto ombulu moro manitie e ward ma Kanyadoto kaachiel kod jalup presiding officers moko ariyo ma bende wuok e ward achiel nogo ma Kanyadoto e kar chung' bura ma Ndhiwa kaachiel kod clerk kata karan ma bende biro chung' ne chenro mar yiero tich ariyo juma manyien mawuok e ward ma Kwabwai ne omaki e dala moro mantiere e gweng' mar Riat Kanyekela ward ka jopiny nobedo kod chich kaluwore kod romo mane dhi nyime e dalano endo ema jopiny mane nigi mau mager nodhi omonjo dalano kendo girocho bura mane dhi nyime kanyo kane giparo ni kane jopiny ne chich ni romo mane dhi nyime kaachiel kod romo no endo ne en romo mane okelo apisas ang'wen mane omaki gi kaachiel kod jochung' moko ma bende sani koro nying gi nie debe kendo gin e yiero midhi tim tich ariyo juma manyien. Jopiny nomako apisas mag obila apisas mag IEBC ang'wen gi eki mowuotho kodgi achiel kachiel nyaka e tesend obila ma Ndhiwa ka jomoko ma bende ne nitie romono endo to noringo bang' kane gisefwenyo ni jopiny mamoko be nose ne solore kendo ne dhi e dalano endo kaluwore kod romo mane dhi nyime no endo. But ne ayudo thuolo mar wuoyo kod jatend obila ma Ndhiwa mano Robert Aboki mano Paul Rioba mano koni ne giyudo ripot kowuok kuom jopiny bang' kane gisetero apisas ang'wen mag IEBC gi eki achiel kachiel nyaka e tesend obila ma Ndhiwa kendo ne gibedo kod thuolo mar dayo dhogi e ng'eyo ni to gin kit romo mane mane gitimo e dala ni to dwaro margi ne en ang'o mar dhi keto bura ma chik ne ok opuodho e dalano endo ka Paul Rioba wacho ni bang' kane gisedayo dho ji ang'wen gi eki to ne gichiwo ne gichiwo gi ne apisas mag IEBC mantiere kar chung' bura ma Ndhiwa mondo mi ne kawnegi okang' kaluwore kod chike mag IEBC. Ne okoni gin kaka obila bang' kane giseda dhogi to ne ok ginyal medo dino negi e tesend obila ma Ndhiwa kanyo nikech ne gionge kod neno moromo manyiso gima ne gitimo kanyo to owacho ni ne gikano mondo giket gi lwet obila mondo mi o apisas mag IEBC kata returning officer ma IEBC ma Ndhiwa ne ong'i okang' ma ginyalo kawo ne apisas ang'wen go eko mane oyudi ka timo romo e tok chik. Nyaka sani endi natemo manyo apisa mar IEBC mochung' ne yiero e kar chung' bura ma Ndhiwa mano Rebecca. Kata kamano to ne ok ochiwo ler malong'o ka okoni thuolo mane aloso kode e sime ne okoni ne odich mane ok onyal loso matut ewi apisas ang'wen moko mane omaki. Pod wadhi nyime koluwo mano ka weche ma nyien mabiro mbele kanyo biro ng'is to gin okang' mane mosekawnegi. But ikwawe mano en ni chenro mag yiero e kaunti ma Homa Bay kande ikruok osetieki kendo nyaka sani otese te mag ombulu osedonjo e kuonde chung' ute buche aboro ma Homa Bay kandi ma kochopo odiochieng' ma kiny to ibiro chak tergi achiel kachiel nyaka tesende mag luto ombulu aluf achiel mia ariyo kod prariyo gaboro mantiere e kaunti ma Homa Bay kaendi mondo ikruok obed makare ne yiero mitimo ayanga piny Kenya kaendi tich ariyo juma manyien. Pod wadhi nyime kod luwo ikruok ma IEBC nigo kaachiel kod yore mag arita kwe mabiro neno ni kochopo tich ariyo to jogo ombulu maromo 5,551 kod 71 e kaunti ma Homa Bay ka owuok oko kar rombgi mar go ombulu ka giyiero jotelo mabiro telo ne piny mabiro telo negi kochakore kom mar MCA nyaka kom mar jatend piny Kenya kuom higni 5 mabiro. Bati ka in gi penjo. Erokamano ahinya Ali Abich, ang' nwachak waduog iri bang'e e wechewa manyien mago mag otieno. Kata kamano erokamano kuom lipot maliw mano mikelonwa koya e kaunti no ma Homa Bay.